Kinde ma pod piny Kenya yuago kendo paro mosenindo Phoebe Asiyo, mine manie telo. Mama Phoebe nopanegi yo e lap mar siasa. Riwruok mine mar maendeleo ya wanawake familia mare koriwore kod Tent County ma Kisumu kawuono paro gigo mane Mama Phoebe Asiyo notimo e pacho ka kaka ng'ama miyo. Nyasi no mane otelie kod Governor Anyang' Nyong'o ne oparo Mama Phoebe Asiyo kaka miyo mane ojiwo mine kendo kedonegi mondo gibed e telo. Kojiwo ni bende nosiro mine e yore mopogore opogore. Jaod bura ma kaunti ma Kisumu Ruth Odinga kod mine mamoko bende nochiwo sigana margi mag paro godo Mama Phoebe Asiyo ka gilero ni sir kod puonj mane omiyogi e lap mar siasa nokonyogi. Mama understood me, we will grieve, but we cannot live in grief. Kendo no gombo ni wayud puolo to celebrate her. Wachunkai kawa celebrate this amazing woman. Manoya one jik mangen the doors. Ana won kabang magote awachuri karwa kaka jokodinga Phoebe Asiyo ni mancha korwa dia ile kaka mama. Tomi wa advice. Ni wachwandala maduo. The fight for multi-party democracy in this country, pushing for women's advancement to the ODM party, that was led by Phoebe Asiyo. Phoebe was a woman leader, but being a women leader did not confine him to the politics of women only. She saw himself as a leader in the ODM and a voice in the nation. Josiasa mausiwuok koka laro komod bura makasipole yiero madundo maduol ma IBC chano timo e kar chung od burano onyiso mondo